administrative action. No me thuolo maler mondo winj pachi fair hearing. To kaluwore kod chika ma pacho kae Ascon kapod antiere kumi kapok abiro iri Otiato. E kinde ma bende jogi koro nyaka sani koro iwacho ni ne gigweta ok gin kowuok e duond bura mar ODM. Chik wacho nang'o kotudore kod ng'ato wuok e duond bura onego bed ni ndiko ne duond bura no matiende ni undikoru piny kata ndiko barua ichwalo ni anto koro okan jakanyo ma duond bura ni kosi wuok awuoka kaluwore kod gigo ma ite wanyalo wacho ni wuok awuoka gi dhogi ma ok indikori. Igeni bedo jakanyo no ma chama ng'enyne ok obed ni chik mowuok mabor ema tayo kaka ibedo jakanyo no. Chik mar chama ti party constitution emonego bed ni miyo ji adieri kata ng'eyo makende ni to bi jachama to jachama koluwore gi yo mane to nindikori kaka jachama nade to wan kaka jochama chikwa wacho ni kichako loso kuom jatendwa marach to koro waneni kaka kin jachama mago ntiere chama ka chama nigi chikene ebomiyo ka gidhi gi ne chatipro rank ni what are the position what is the law, the position of the law as the regulations of that party giwacho ni okonego bed ni wuoyo gi jatelo makochacha ibro rang magote tedo ni adier ni giwacho ni nokonego wuo gi jatelo makochacha lakini gima penje ni ane nyocha neno kata kama Maida ma min piny ne loso gi CS Murkomen nyoro obeo jachama ma ODM jakom ma party leader ma ODM nyocha nie romo gi ker Ruto Mombasa mano gima nyocha yangore ji mang'eny ma jochama mag ODM osebedo ka romo gi joka to be nanyalo paro ni wuoyo madhi mbele san min bipartisan talks ni it is on the basis of goodwill ni jogo onego bed ni rado to gigo mbaka kendo ne giwacho ni ka en weche mag dongruok to wegi thuolo mondo giwuo to ka en weche mar ng'ato dwani mondo keth chama mar wari to nego mano kik timre to ka jogi wacho mana ni gin weche dongruok adoni wawinja ne pacha Francis Otiato mana mapiyo piyo kalore ne chal mar Kenya ka wamulo mana gik moko mapiyo piyo Ascon Kamili openjo yo makare ni chik mar golo ji